Nyakorongo jong dakika osekadho 35 tok saa achiel mar okinyi machiegni ma en twak e chenro mar piny matai nyinga Sharon Ng'au. Chieng' tich ariyo Nyakorongo jwang'o pile ka pile chenro mar piny wajabedo gi twak kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Kama bende walose kotenore kod chung' mano mar piny Kenya kotenore kod weche mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono wabiro bedo kwa mulo weche motenore kod siasa, weche motenore kod chal mar kweth, chal mar arita kanyakla kod chal mar thieth e pacho kae. To bende kiny ma kawuono mana kaka nosenyisi motelo wantiere gi rowere ma bende wuok e duond od buche mopogore opogore ma bende obiro bedo kwanono godo chal mar piny Kenya. E site mar Mai kaunti ma Nairobi antiere gi Ken Babu ma bende jatend rawere mano mar duond bura mar DPK. Kopogore gi Ken Babu Nyakorongo Jwang bende gi Dickson Aluoch ma bende wuok Safina Party Youth League. E kaunti ma Kisumu bende dhi bedo gi wendo mano Bilotieno ma en ODM Youth League. Achako di Babu mana mapiyo piyo ichonade. Achieng' maber kendo amor bede studio kae gokinyi mondo miwa wachane achiel ariyo kalure ka moko dhi waneno weche osetimore mang'eny kaka jakom nyoduogo modhi Mombasa kacha gibedo gi jatend ker mochako dhi Kisumu kacha romo gi jatend ODM mar Kojolo Anyang' Nyong'o. Waseneno weche mek dakteche mang'anyo, waneno nyithi skul mar Technical University kano nie ndara, waneno lal mar wendo manyo biro kae Briton ni mabende duogo lal moyud ka ringre ne en mar ng'ato. Koro weche ng'eny monyalo wuoye but ado mana wacho ni sirikal manitie sani onego bed ni keto maino e ngima mar jokenya e yore mek thieth, e yore mek somo gi yore mek security. Weche ng'eny mago duto to biro bedo kwa twake kasa oyie. Kopogore gi Babu Nyakorongo Jwang bende nitiere ka gi Dickson Aluoch. Dickson in bende rokin machiegni. Erokamano kwara mogi, erokamano Sharon. Weche ng'eny mana kaka Bobo wachono. Apani kadhi mbele wadhi donje gi matut mondo waneni to wan kanye kaka jokenya kioro uchumi, kioro maendeleo, security, health, yore gote. Otherwise erokamano kumo opportunity. Erokamano ahinya. Bill kintiere kaunti ma Kisumu in bende rwaki inyalo mana kawo thuolo mar moso oganda. Erokamano Sharon kuom rwakwa e chenro ni. Amoso na gi jokanyanam ni ruoth opaki. Wambe wantie maber Kisumu koni chieng' ema gowa kabisa. Ochalo mana oro moro mane ondike mo mandalo Yesu cha. Erokamano ahinya. Mana kamano Nyakorongo Jwang magi welo ma bende ntiere godo mana ka neno wantiere gi duond buche mopogore opogore ODM, DPK kanyakla kod Safina. Samoro nyalo penjo ni to Safina ni Dickson niriwore gi Safina nade kata jo DPK bende biro mana nyisowa mana mapiyo piyo kapok waketho sa. Asetendo ne vijende e yore mang'eny pacho ka ndalo mana telo e mbalariany apani activities manatin mono miyo jatend Safina oranga. But again kaka kijana natemo rango policies mag Safina Party ni begin policies manyalo favor wan kaka jomatindo ma kama koso gin policies ma favor mana joma ni political class moyie. Koro mane umiyo nadonje Safina, nadonje Youth League Anniversary mar Safina Party Youth League. Tapani jopiny rango ga wawuoyo kabisa weche mag uchumi gi weche mwandu. Wawacho ni Kenya oseyudo gimiluongo ni political freedom. Tiende ni wan gi right politically but Kenya economically wan piny. Koro wan akili wa en kaka ere kaka uchumi mar Kenya nyalo duogo kendo machung' kendo molo kata mana ndalo Kibaki nikech wan wang'eyo kuom analysis jatend osetiyo mang'eny sana gi jotelo mosekalo. En ng'ama understand chike to understand uchumi maber. Wan gi conviction ni thuolo ma wan go kata kirango rapim marwa mar mwandu GDP wan gi mwandu mathoth to kirango kaka wantie kaka wadak jo Kenya wadak below our standard. Koro mane akili wan gi geno wan kochopo tielo 12 wabiro chungo ng'atwa to ang'ene jo Kenya biro miyowa support kabisa. Mano yiero mar higa mar 2027. Osemana chopo ta jo Kenya neno ka giwacho ni gin ka Safina koni. Koro wan wacho ni wan ok wabiro disappoint gi. Erokamano ahinya. Babu himbe nitiere DPK nanno ka uyango log tich mar headquarters mar manyien. Nwayango log tich marwa Karen nwawuok Kilimani kae. Koro kacha pap duong. To kaka ni neno chiemo nwayango log tich no ne wan gi welo mopogre opogre.
ne wan gi kacha gi mane jatend jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ne wan gi Kalonzo Musyoka kod welo mamoko. To gima dang' awacho ni kaka piny nitie sani, aneno ka ji mang'eny, jok mantie sirikal mang'eny temo gayo oganda ni kidek bedo ni jatend piny masani nigi nafas mar duogo e telo higa mar 27. But adwa mana wach ni jatend piny masani nowuok e telo chieng' mano yie mondo polise onek vijende e ndara. Mane chieng' mana wacho ni bwana ndago bada piny ok adwa gini kendo. Kech jok mane nege ndara go mago vijende ma deno mi nafas mage mane jok mane kao piny in the near future. To nogolo polise mondo dhi onek jogo manyiso ni nobedo gi paro mar nego future mar piny ni. Koro en konyal wacho mang'eny sani, but embo ng'eyo kuma obede ni gini osebage. Ema miyo ka ncho wuok odhi Northeastern odhi wacho ni bwana ID ni koro nyaka registration wagol mondo mi jogi o register. Otemo loso namba mar Northeastern cha mondo replace go namba mar Mlima. Mong'eyo maber ni Mlima konyal yudo sani koro lire tok jakom. Oketho nyingi jakom, omiyo vijende koro ok dwa winjo wach jakom. To en emo oketho nyingi jakom kuom vijende. Kechido ko makre gi jakom ni koro anja kom kiweya to gine deba. To gima dang' wacha nyakwaro ng'ato pod pime, but nyalo nitie nyalo weye. To ko weye to en odhi mana dala. Aya, bende wantiere gi Bill Otieno bende nitiere duond bura mar ODM kaka Youth League. To Bill, ing'eni duond bura mar ODM en achiel kuom duond buche ma bende to nowacho ni osebede pacho ka. Ang'eni dweni duond bura mar ODM rwako higni 20. In koro itelo ne wing mane? Ang'eni itelo ne rowere to koro sekta mane? Ane Youth League mar chama iluongo ni ODM Youth League. ODM nigi wings adek, wan gi mainstream, wan gi Youth League, to bende wan gi Women League. Koro ane Youth League and asebedo member mar chama sani koro higni mang'eny, nikech asebedo youth leader e constituencies mopogore, and sani pod wan e chama kanyo, and an life member mar ODM party. Awinjo kang'e ni mano ne en Ken koso ne en Dickson ma wacho ni jatendwa ma party leader marwa Raila Amolo Odinga ni rowere oweyo, rowere ok winj wachne. Rowere ok winj wach party leader Raila Odinga nade. To Raila Odinga ni emo konyo weche kata ka koro Gen Z ne dhi gi piny marach. Ing'e ni gima nobiro kata mana mar Gen Z cha ne ok en dhana mane nyalo chungo force mane osebedo cha. Joka nobiro matek, and ne nitie revolution moro mane dhi timore e piny. Neno ka ne jatendwa ma Raila Amolo Odinga odonjo mondo kony ker kanye mane weche gi ochumi. Koro adwa na tamra wachno kabisa. Mondo awach ni Raila Odinga pod nigi following maduong' ahinya. And majority mag jomatindo mang'eny luwo Raila Amolo Odinga to gi chama mar ODM. Youth League mar ODM ema nigi members mang'eny e Kenya mangima. Parties mabiro gi gin mana ma koka chako, but the largest political party in Kenya sani en ODM, kendo wan kende e official opposition, Sharon. Mana kamana winjo kanyo ka koro Bill yango ni gin official opposition, kata kamana Bill imbe na roki ni machiegni chenro na koro ngo jong mathoth osebedo katimo rodi chumanyoro naneno kanyo ka jatend piny kanyakla kod migosi Raila Amolo Odinga bende norado mano e gwenge mag Nam Chumbi. Oganda bende pinyo ni dikoro bende ni gidwaro tiyo kanyakla koso nang'o. Nitiere sigana ma bende bati olosonwa adwaro mar mondo mi wawinj mapiyo piyo bang'e wadonje twak achiel. Juma achiel gi ndalo 2 nyaka nogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia, kama ne gitiye kod nyamburko achiel gi jatend piny William Ruto. Kuom thuolo machielo, osiepe kind Raila Odinga kod William Ruto nenore ka gima medo twere, kopogore kod gima wuok e dhogi. Kit mosruok margi nyiso gima wang' mar adek ema nyalo neno. Mana kaka jatend piny William Ruto ne owacho e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ni kopogore kod ng'anyo mar Gen Z, manyo kom mar AUC ne en thuolo machielo mar kelo piny Kenya kanyakla. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country
to work together to build a new momentum for Kenya. E par jot mar jatend piny ma Mombasa, jatend piny kod ogai mar ODM Raila Odinga gi wach mawuok e dhogi medo nyiso singo mar chiwruok margi e neno ni Kenya obedo moriwore. This morning, as has been said, both by the DP and Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya, the necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government. Ewi penjo mosebedo kagidore ka ODM nitie e sirikal kata oyo, Raila Odinga okoni odhi sumo paro mar jokanyo kendo biro chiwo yo ne jokanyo mage machiegni ni. More importantly, they are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward. And in due course, we're going to announce our way forward. Kata obedo ni onge wach ma achiel kachiel mowuok e dho jotelogo manyiso tiyo kanyakla e kind ODM kod UDA. Moko kuom gik mawang' mar adek mar fwambo neno gin moko kuom ranyisi ni iro dipo ka ok onyiso mana tie mar mach, to en ranyisi ni gimoro nyalo bet ni tedo. Ewi mesa, tie mar buge ariyo moyiedhi ma ithoro mana ti godo e keto girimiti. Bedo mar okil Paul Mwangi ma en jang'ad rieko ne Raila Odinga e weche mag chike, kod ten mane oburu Oginga otenogo wadgi Raila Odinga romono, gin gik mamiyo romo bedo mopogore kendo nyiso ni nitie gimoro machal ni tedo. Romono bende ne oyuore kod jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga kachiel kod jakom mar duond bura mar UDA Cecily Mbarire, gino mamedo nyuolo paro ni chalo ka gima mbaka mar tiyo e twech achiel ne ochuo chieng' kadhoadh nam chumbi. Ka gik matimore chal kod asere malewe siemo kamale nitie, wuodh 2027 chal mamedo mako mach ka wang' koro keti mar neno ka ODM biro riwore ayanga kendo siro William Ruto e yiero ma 2027 koso gibiro chung' kigin. George Bati, Ramogi TV. Nyakorongo jong manoromo manotimre odiochieng' manyoro Jesu duor na nyiso kinyi ni kit mosruok makamani luongo ni Jack Bada. Achaka ne kod Dickson, Raila kanyakla kod William Ruto jatend piny tiyo kanyakla. Gima timre en ma apani Raila wacho kanyo maler ni chung' mare pok owacho, lakini o promise ji ni obro wacho mbele. Lakini wan kaka wang'eyo sani nitie gima lithore ni broad base nyalo medo yaore. Koro Raila nigi options ariyo. En gi option meeting mar State House no. State House en kar jopiny. Koro wanyalo assume ni samoro kaka nyocha ne ng'ato manwagolo ne dhogo no Thothoriyo obiro maybe obiro engage gi jo Kenya through State House mano krach. Lakini wan kaka wacho kaka jomatindo ni nitie ji ariyo. Nitie joma nie political class mosebedo e siasa kuom higni 30, 50 to gisebedo ka gibedo recycled, to kitabu ma jopiny wakne pile pile nitie ya to nitie group moro ma jopiny ma rango interest mag jopiny to giwinjo ywak jopiny to gitemo fight ne jopiny. Koro Raila nigi options ariyogo. Onyalo chagua donje broad based government nikech ang'eni kodhi obchungi Ruto nyalo mi ambassadors mang'eny. Nyocha owinjo ni PS dwa bedo recycled ya onyalo yudo PS, onyalo yudo ambassadors, to mano biro konyo tend bura mar ODM ya kata onyalo amua mondo bi side mar jopiny ni ya. Lakini gima nyaka wang'e gi sani Side ma jopiny to goro mane? Side ma jopiny nikech jopiny ODM ok sani ok favor jopiny. Ambassadors kata mana PS ka ODM oyudo mago pogre jogi machiemo ok jopiny. Iwinjo gima tim nikech jopiny ywak health sector gi ywak ni piny, agricultural sector ni piny, economy market magik moko ni piny kabisa. Lakini gima nyaka wang'e ni sani kwa pimo Raila Odinga gi Ruto, Raila ni mbele Ruto nikech Raila nigi kura sani mang'eny molo Ruto. 2022 Ruto ne nigi 7.2 million votes ya to
to block manogone jomanogone Ruto kura mang'eny ne gin jo Mount Kenya. To Mount Kenya sani wa assume ni around 4 million nogochone. Jogo sani se withdraw themselves, all of them, yeah? Sani ogi support Ruto. Mateni out of 7.2, Ruto dongi 3.2 million. 3.2 million, revolution mo nyocho timre chien kae, ma wijo piny nyocho yaure kabisa. Nitie joma osegolo trust gi from the political class. Wawach ni gin kata mana 1 million plus Gen Z magin independent, yeah? Ineno ka Ruto sani onge kura. Kirango Raila, yeah? Ka Raila of the side mar jopiny, awach ni joma nogocho ne Raila nigi 6.9 million. Out of this 6.9 million votes mane Raila oyudo, kidhi Kaluo, most of G manogocho ne at that time pod support, yeah? Kobiro gi policies mag favor jopiny gi, most of G mang'eny kabisa biro dhi on his side, iwinjo. Tiende ni sani Raila duong' kata molo Ruto. Dongijo ni pod osumo paro kendo biro bedo kochuyo makare na johera magi nikech oganda osebedo ka penjo ni which way Raila chomo kani. Ng'eny jopiny osepenjo which way Raila nikech they are hoping and praying ni Raila kik join side cha, yeah? Gigombo ni Raila hapa ni nyocha kata mane kana Raila rem. Ji mang'eny kabisa everywhere, Eldoret, Kisumo, ne wacho ni wan walemo ne baba mondo yude nikech koro baba ok oyudo, akwayo ni duogi join wa, yeah? Tapa ni rem mar Raila nyochu neno response ji moko no luor kata ni Raila kodhi to ng'ani koro dhi diowa nikech onge ng'ama nigi kogno marom gi kok Raila manyalo siemo ng'ani, iwinjo. Koro wan walemo to an ang'eyo ni Raila ko amua no do join side ma jopiny to biro bedo kata mana the most competent candidate nikech Ruto to ose disappoint a lot of people. To trust and loyalty of his supporters to be withdrawn. Sharon sama trust ngato lose trust kuomi okonyal regain kendo. To kata kirango globally, Ruto nyocho bedo ranked as the most corrupt leader. To joma somo siasa kata kanirango luar mar Raila mare usini. Giwacho ni kata kura mane Raila oyudogo noyuda kien ok nikech attachment mare gi Ruto. Koro Ruto ni en a failure to wan walemo ni Raila kik join side no or join side mar jopiny. Akeni Bill di wach nango nikech Bill kano chako chendo makama ni wacho ni un kaka ODM ni wacho ni kendo ni yango ni ODM en official opposition party. To kendo opposition bende waseneno kaka gitiyo kanyakla gi sirikal weche mag broad based. Iwinjo kanyo Dickson wacho ni chal ka gima koro broad based ni nyalo bedo broader inyalo yare. Akeni ndi wach nango kotendre kod mosruok e kind jatend piny. Nti chono wach mana odiochieng' manyoro mar Jakabada mana wachono. Kanyakla kod singo mar tiyo kanyakla. Di wach nango. Pod une opposition adier. Awinjo ka Dickson ywak ahinya. Safina Party. Owacho ni Raila Amolo Odinga onego bede side mar jopiny. Koro ambe ok wang'e ni side mar jopiny ni en mane nikech side mar jopiny ma ODM osebedo anene. Ing'eyo gik moseketo chama mar ODM obedo motegno. ODM osebedo chama ma fight ne jopiny, osebedo ko fight ne ratiro mar jopiny, and mane gima en identified with. Ko chakore chon ka no chakre ne ODM chaki wasebedo kwa fight wan mo bedo voice of the voiceless e Kenya mangima. And to kamachielo kendo Joka Dickson chako wacho ni kendo gigombo ni Raila kik join Ruto nikech ko join Ruto to gi feel no position dito. At the same time gichagi wacho ni Raila en weak. Adwa wacho ni Raila ni side mar jopiny. Weche mag ma wachore kaka nyoro ne otimore Mombasa ka ne party leader marwa oduoge piny mar Kenya. Mana kaka ni chako Sharon, mana gima ni wacho cha. ODM en party kien to en opposition. Sani en official opposition, ineno kata ka minority leader, both the two houses gin jo ODM nikech we are the majority. Kuonde go teka koro ki iwe chama kend kiwere gi weche mag coalitions. Party mar ODM mana kaka nonyisu chien kacha. Bende dhi bedo mana gi presidential candidate mare. Ka nitiere winjruok moro mabiro bedo gi party mora mora nikech chama
sama dhano dhi e yiero to chama te nyaka Safina nyaka DAP-K naneno koseriwore gi Rigathi party mapok ong'e ni obiro gi party mane. Chama mar ODM bende nigi ratiro mar riwruok gi chama moro amora at the right time. Sano podi wang'e ni ka wadonjo gimoro dwe mar 8, dwe mar 12 kata mana sama koro wasechopeni, inya chako winjo ka jomoko loso kona moro cha kona moro ni ODM kaka party nigi ratiro mar riwruok gi chama moro amora ma gi feel ni ideas gi, ideals gi, vision gi en achiel mondo gi steer ahead the government. But gima dwa nyisi Sharon, kata gima dwa nyiso nagi ni chama mar ODM dhi bede serikal mabiro 2027. To wadhi bede e maber, odhi bede fully e government mabiro, kata ka en riwruok gi jomoko, kata ka ODM no ema dhi golo president. As at now, to wane official opposition, wane mwawuone jopiny. Joma ne watero e serikal, mana kaka ne party leader marwa wacho, ne wamiyo gi experts. Piny no chung marach. Mana kaka na wacho chien kacha, jo Gen Z mane dwa kelo lokruok e piny Kenya ka, gik moko ne ok dhi maber. Tineno ka ne gidhiro jatend piny ma gikete kona, ma jatendwa mar ODM ema nobiro makoro rescue piny. Debe ni noko rescue piny, to ok wang'eyo kama de Kenya ne nitiere sani. Samoro, de wambe story wasani koro lokore obedo machalo mar pinje moko. Yie mane Raila oyie obedo go piny gi ker William Ruto, emomiyo Kenya sani nigi kwe. Doko yie mobedo kode piny, to Kenya do lokore piny moro nono, makata gimoro amora sani do lor weche skul de ji ok dhiye, gige wa do lor, ndeche de podo lor, nikech kaka ne joko biro for the first time in history, ni neno ka rawere matindo no dhi modonje parliament, en gima pok notimore. Andi neno ka Raila Odinga ema nobiro mokonyo wachni. Omiyo Sharon, wan ne wadonjo mana ka mar konyo, mar jolo. Ka nitiere agreement moro mabiro bedo, to mano biro bedo communicated gi jatend ODM, ma bende sani winjo koduogi, nano ka nyoro tere Mombasa kacha. To oketne kacha kako wuo, samoro jomoko ne paro ni no dhi ma wacho ni ji oseriwore kamano. Tineno ka en ng'ama ne Nyasaye omiyo rieko. Mo wacho ni nyaka odog dala, mo winjre gi joge, mo dhi winj pach joge. And ang'eyo ni sani kaka wadhi ni, consultations dhi bedo mang'eny, odhi romo gi gonagi ma joluo, odhi romo gi jo ODM ma bende wuok e kabila moko. Mo consult, kose consult, obro timo gima jopiny onyise, mana kaka ne Dickson wacho kacha, wuodwa ma ja Safina party. Gima jopiny wacho no, ema Raila Amolo Odinga bro timo. Gimi bro neno kolando ni mae direction mwakao, mano gima jopiny dhi nyise, nikech wacho no odhi duogo consult jopiny. Erokamano Sharon. Aya, wan koro warito chung' makamano ka bende obro bedo kolando. Karwake twak babu, ang'e ni iwuok e kweth mano mar DAP-K. To DAP-K no ka jatendi, mano ma Eugene Wamalwa, osebedo ka tiyo machiegni gi mane en jalup jatend piny, mano Rigathi Gachagua. E kinde ma bende Bill wacho ni ODM gin kweth mapingo piny owacho. Geno mara ni DAP-K bende ru kweth mapingo piny owacho. Koso chung' maru en mane, bang'e inyiso ne na tiyo kanyakla, mano mar jatend piny gi jatend duond bura mar ODM. Apa ni Sharon ma chenro mineno gi vijende mang'eny piny kaluo, to Bill onego bed ni kao time ni to mondo wach ne jopiny adieri manitie. Adieri manitie to en gima clear ma ng'ato nyalo neno, en ni ODM ok en opposition as we are right now. ODM ni sirikal. Kendo wan gi kweth ariyo mek ODM. King'iyo Secretary General mar ODM, en as a person ochung' gi oko. But king'iyo ji kaka wabunge mek ODM mantie i bunge sani, monego bed sirikal ipinge i bunge kanyo, sirikal ok pingo oko. Sirikal mipingo oko ni koro wa propose opposition mapingo sirikal from outside, wa propose policies, wa propose wa keep a check. But the real opposition team race a parliament, to ka members of ODM, MPs mek ODM, wajumbe gi ni e sirikal kendo wacho dhok achiel gi wabunge mek Kenya Kwanza. Adona wach ni DAP-K wane opposition fully, kendo waketo sirikal ni tesre mondo tim gik monego bed notimo. Kendo ananying'eyo king'iyo kaka jatend party marwa osebedo ka operate kendo wuotho
kaloso osiepe oko kuondegi. Wawuotho kwanyiso jopiny gigo ma sirikal ni no promise to gitimo. Wanyiso jopiny, waparo jopiny gigo maricho ma sirikal ni osebedo ka timo. Waparo jopiny gik momiyo sirikal ni onego bed ni dhi dala. Adona wach ni king'iyo relationship mar jakom kaachiel gi jatend piny. En relationship ma jatend piny o depend kuom jakom mondo osekiwa second term. Jakom ok depend kuom bwana ni mondo osekiwa anything. Kech ka jakom ne depend kuom yie mondo osekiwa anything, then jakom onego bed ni en AUC chairman sani. To mismanagement mar jatend piny in terms of foreign policies and diplomatic relations ema nyomiyo jakom lose komcha. Kech 22 votes kamana ko wadonyo 22 votes ma jakom yudo ka. Maka no yudo out of his personal relationship gi presidents mako kocha. Kech kinyo presidents manyo gocho ne jakom kata manye wuotho gi jakom machiegni mako siepege. Ok nati gin jok mane gocho ne jakom kech koro. In fact, an kuma beti ashugo kata ni jatend piny ma Kenya kanyo ko gocho ne jakom. Achich, an gi chich moro, an gi to ni bwana nyak bed. Achich ni bwana nyak bed nyogo kuje cha oko. Kech bwana ni ngat moro ma tek amini bwana ni tek. King'iyo ko osebedo cooperate kanyo otimo manifesto mare kane o campaign. No wacho gik mang'eny mabeyo. Lakini sani king'iyo mos kako implement gigege. Iro ka sirikal ni odhi oko mar gik mane giwacho. Ng'ia ne Sharon sani school education system osekethi. Adona wach kuma bete kani nyathi ma janyuol ne ok nyal raise siling 300,000 kadhi mbele. Wach ne mar somo Kenya ka sani en wach midaya. Winjo ber. Basari ok en gimoro minyalo rely on ni mondo mipuonj nyathi from high school nyaka university. Winjo ber. King'iyo health sector. Jo dekteje sani sama wuoni ne gine ng'anyo niche machiegni ka to pod gipango dhi ng'anyo moko. Interns ok chuli. To make jok matiyo tich mang'eny. Kidhi e hospital sani nurses kendo interns make joma timo tije mang'eny. To gin makendo ok chulgi. King'iyo nyithi university sani universities iloro, Moi no selori. TUK sani technical university sani dhi lori. Wadhi kama pole ma by the time 2027 wan gi universities mang'eny molore piny ka. Then nyiso ni seche magige timore kama to sirikal State House timiyo budget mar 1.2 billion mar renovation. Kori tamori ipenjori between health sector, weche thieth, weche somo, gi weche security mar jopiny kod renovate State House, ere gi malich, ere gi mono beni bedo prioritized. Koro bwana ni en bwana moro ma jatend piny kaka entie sani osechunguza moyudo ka gigi bage mana kana wacho. To ng'ato achiel moparo ni nyalo mako lwete ma miye telo mar ariyo en Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga senyoro ni bwana ando gini wadhi abed piny a consult. Kija jakom ng'ama osebedo ka winjo pach jopiny. Obiro to wacho ni bwana watimru nang'o. Ibiro no ka kiny machiegni ibodo ko timo romo Kondele kacha, budo dogo timo romo Kamukunji ka, budo ko timo romo Jakaranda kacha. To koluongo romo gi tinyo mana ko wacho ni bwana gicha liye to konya bede iye. Jopiny wacho ni wadhi kama. To ka jakom odhi e side ma jopiny. To boy the president jatend piny en wach ne mar second term rumo gi kanyo. To pod ka jakom support. Pod jakom nyalo mana miye a quarter of what jakom nigo. Ke jite mani ke jakom gi believe jakom ok gi believe e ngat ma jakom kelo. Koro isede jakom ni debe kata jakom onge debe. To ka jakom onge debe to ngata ramo dhi kelo no kelo no bwana ni. Bwana ni ok nyal dhi kumoro amora. Bwana ni dala. Ji wacho ni siji Kalonzo and soft Kenya Eugene and soft Kenya. Kibaki was softer than the two. In fact Kibaki by the time Kibaki got accident nobody knew ni Kibaki nyalo tero bwana Chadala nyalo kao presidency. But we had Kibaki as a president. Koro Ruto is not an exception. Ruto nyaka dhi dala. Nyako dhi dala. Ng'eyo nitie chenro moro mabiro bang'e to ng'eni nitie mafans gi bro biro ka. Bro wacho ne jopiny no Ruto nyaka dhi dala. Nikech gik mosetimo to gik mabodo medo timo to setango ne jopiny ni is not intentionally interested mondo mi oger piny ni. En osechamo monyalo chamo, oseyawo yie mochamo monyalo chamo. Koro nyako dhi dala odhi obomiti go dala. Mano kaluwore kod chung' mari mano kaka youth league mano mar DPK mano chung' mar vijende mar DPK wan waramo ni bwana nyaka dhi dala mondo mi nyathi kijana ma Kenya odhi school mondo mi kijana Kenya ka oyud thieth mondo mi kijana Kenya ka oyud security mondo mi kijana Kenya ka oyud employment jatend piny mani office sani
nyaka dhi dala. Kapok wadhi thor wach machielo, Dickson, bed ni yudo seyo kowuok kuom bil kaluwore gi seyo ma isebedo kiseyo godo Raila, samoro mana kinyalo mana duoko nyingi mapiyo piyo kapok wadhi thor wach machielo. Number one, Bill wacho ni Raila ne geng'o revolution mar jomage to jogi ne fach ne ang'o ma Gen Z ne dwaro, ang'o ma vijende ne dwaro. Ang'iso ka ji pile kendo achako kawacho ni waonge time sani okwane kinde mane wagore mondo wayud political freedom mano nitie. Ken Babu owacho gik ma affect vijende. Wan kane wabiro kaka vijende kane wachunge Gen Z, nodwaro ni finance bill 2023 obe drop down, ma any person mane biro in contradict to that mano ne ng'ama consider our own enemy, iwinjo. Koro mano gima nyaka wang'e, to kendo awacho ni sani gik mang'eny oselokre kabisa. Ideologies mag ji kata mar joma dongo, the way they are reasoning now oselokre. Magi okinde manwa reason as psychophants. Ni so long as ni wan ng'ane mani mbele kia ng'ane. Awinjo ka Bill gi kiwacho ni keni joluo nyocho yudo sirikal, kia ni joluo ni chien pile. Adang niso joluo ni kata mana ndalo Uhuru Kenyatta ne wan gi ministers adek. Ng'ama notelo ne bunde Kenya keluongo ni Recho Mamo ne Nyasakwa Bondo. Ng'ama notelo ne somo niluongo ni George Magoha ne Wuod Siaya. Ng'ama ji kaka Tuju Giki ne gin minister kaendi. Ok en the first time ma koro ni ng'ani komiwa kombe mokari adek ni koro nyaka walame ahinya ni omiwa kombe. Number 2, gima Bill Giki onego ng'e ni joluo kaka gin jo Kenya, joluo gin taxpayers, yeah? It is within our right. Ok en privilege mora mora ni komiwa kom ni koro nego beni wagore piny wala moruto. 2023 Sharon, around January, yawuoyi ni golo nyalenda kondele e udi at the order of William Ruto as the president. Jiadi manonegi, yeah? En wuoro mane ma kata mana jo wetewa mane telo no breadwinners onegi onge in ng'at biro goli e odi negi nikech stand, yeah, Raila against the impunitive government at that time, iwinjo. Omiyo vijende makalunya kwa ya urwiwa nikech wan makoro at least wan mwadhi mbele kata kisomo wan mawiwa yaure, wan mwase fwenyo kuma weche diowago. Wan joma the old dogs ma gin puppets mag Raila, joka gin gi tijegi, iwinjo. Joka makamugi gi komiel ne Raila liete, gin ka gidhi alisi nyamigi gimoro matin. To in kaka kijana, sani nyoro cha waneno ka principal mag secondary school ywak ni capitation onge gikia kata koro kaka gidhi tim. Uchumi ginene finance bill mar 2025 ne obiro gi a lot of taxes. To sani ka ema joma nie payroll, pay slip gi sani ema ywak gur kamano. Ruto can never be a best option. Ruto en ng'ama bedo ranked worldwide as the most corrupt leader. He was the second in the whole globe as number 2 second leader, yeah? Mano miyo wan wawacho ni wan kaka joluo ka Raila biro kowacho ni is going to be independent against Ruto, yeah? We will back up him, tangie kata mana buche moko gi biro ji realign ma join kaka force. But Raila ko make a decision no dwa join Ruto, ng'ama nyocha nego jowa monego vijendre Masai gi kionegi Nairobi kaendi mamoni yuago nyithindegi, yeah? Ruto manyocha okelo fake fertilizer masani kata mana ji poko hill, yeah, nikech the harvesting manyocha biro gi festival the last harvest mano happen masani nikech ji nego ji. Ruto chiel manyocha yanyo joluo manyocha wuotho kaluo manyocha dio joluo seyo to koro ng'eny lakini koro warita to gai mano mar if Raila will make that decision, Sharon adang isigi mora dieni, the most loyal people gin joluo, to joluo ema gin jo side achiel. Jaluo ok nyal gocho ne ng'at ma is against them, yeah? Ruto en ng'ama osebedo ga open for all these centuries against Luos. Sani ber mane monyalo wacho ni odwaro kade be no hero dak no yudo AUC. In fact en modhi dino ne kata mana Raila mondo duoka mondo waneni ni ng'ani nyocha konyo Raila, konyo jakom ni jakom Marema is the main reason momiyo kata mana AUC no okwayudo. We warita ina chungi. Vijende kaka Bill Giki nyaka ya wigi mondo kik wawuondru jowetewa. Kinde chopo ma we have to change the way we are reasoning as a people. Ageni paro to pogore ma bende oganda bende pod somo bende wang'e ni hogai mano mar ODM Raila Odinga bende mana kaka noselando diche manyoro nyakwara Mgajwang' wacho no biro bedo kosomo paro
kuom ji mopogore opogore johera mage e kinde mamoko mano mar mondo mi oyangnwa chung' mare lendo ma bende pod warito nyakorom ga jwang'en no ote magi med orogi e lai mago magote machok arede ka uchiel nono mbui mago mag oganda mano moriwo Facebook kanyakla kod YouTube bende biro ni achiel kachiel ichiwo paro ma bende intiere godo koluore kod thor weche ma ntiere godo abro bedo kasomogi kwa dhi nyime gi twak makama kokamano yiena mar mun miaka yweyo bang'e waduogo koda moko kuom weche kata na thor weche mopogore opogore ma bende wantiere godo. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the promised land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chal kagima iniluwa. Anie tipo mari seher. Ere kaka nyalo bedo mabor? Omiyo anadwa penji kaponi iniyie koda seher. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Ikide kushi anabiro timo gimoro. Anang'emi biro timo. Awacho neno tim gimoneno ni kare kae. Koro in ng'ano kae mondo inikwara tero. Ang'o midwa ga ni riembo mtoka to kine miriembo? An kayo kadwa neno kokale gimarach to bendo kadwa neno pi wang'e. Okanyal kale gigite. Anawinjo kasiol gitembe gi Nyasacha. Magi gin wuoche mag Sarab. En orwako giga sama en odwa ng'ado bura. To param, mai koro en ting' mari nikech in yewuoyi maduong' e dalani to bende in gimoro amora kae. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Ado manien kod talanta manien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango.
Nyakorongo jong machiegni okang mar ariyo mana ka medo bana paro ni pod nyalo tudre kodwa ko kalele mago timacho karede ka 600 mbui mago magoganda bende yudowa achiel kachiel kotendre kod iwacho ni Raila Odinga kanyakla kod William Ruto tiyo kanyakla nyawda Cleophas Oluoch dhi bedo kod welo chakro sadek nyaka sabich mar onyango gibro bedo ka ginono bedni ODM gi UDA bro bedo kariwore mano mar tiyo kanyakla gintiere kod welo kata kamano kwadhi nyime gi thor wach machielo Manenjal Jatend Piny Nyakorongo Jwang Rigathi Gachagua bende osebedo ka funo weche mopogore ma bende seyo osebedo karamna ko bio seyo ne piny owacho mapacho ka kanentiere e county mano ma Meru bende nitiere wach mabende noyango ni samoro na nitiere kaka idwaro riembo gai mano mar doho mapacho ka mano mathako ome nitiere report mabende jafombo marwa mano Walter Nyambaga notimonwa mana kinyalo ketnwa report mano mar Walter Nyambaga kotendre kod seyo mabende manenjal Jatend Piny no seyo godo mana en jalup Jatend Piny ke mabende osebedo ka seyo godo sirikal mapacho kae wawinjana Jalup Jatend Piny machon Rigathi Gachagua much Mombasa kendo Rigathi okoni osefwenyo ni nitiere chenro mar thulo oko gai mar doho mathako ome okiapisi Jatend Piny William Ruto emotelie kolose kanisa mar St. Joseph's KK Guru mar AIPCA e kar chung od bura ma Igembe North e county ma Meru. Gachagua koni bro luongo oganda e ndara e kendo bago ng'anyo manyal gidi pacho ka mar kwedo golo mathako ome kokoni sirikand William Ruto medo chiego kama lit mar oganda ma Mount Kenya. Alikuja na Biblia tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri. Alitudanganya hapo tudanganya. Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu wa Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua amemfukuza. Akarudi akafukuza Metheka. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Gachagua koni Martha Koome estani pedho ya PC oko kamwanda kalure kod chung mare. Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru ananyamaza. MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume? Wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hapo mtatoka. Sasa wamepanga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Ekineno, bende jalup Jatend Piny Kithure Kindiki yodre madiny buche moro kod jo od bura kar jot mare ma Karen kamane orudhe jo od bura ma counties kod kit Kamasia ewi wach omenda mar met bilie. Na ati watu naitwa pale Karen. Ya hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya. Alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Gachagua okoni donu buche modhi losi dwe mar 5 dhi bedo kod jo od bura maromo 120 e sirikal mabiro. Unajua watu walikuwa wakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu wao. Nimetoka UDA hamtatoka. Wangapi wametoka UDA, wangapi wametoka UDA? Yes. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Atubisho anaitwa Atubisho Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto. Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya si utaona imefanyika? Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo jong manaka kiwinjo kanyo kani ntiere county mano ma Meru manenja lup Jatend Piny Rigathi Gachagua bende koro chano luongo ng'anyo
kata mnono bwogo luongo ng'anyo mar tipo e pachoka kaka yor kwedo chenro malikore ni mag temo thicho oko gai mano mar doho Martha Koome. Aparo ni mane mwachak godo bil kintiere kaunti ma Kisumu mane jalup jatend piny Kenya ok mok en okang' mokwongo ma bende koro oseo piny owacho mano ma pachoka. Wach mar thicho oko mano ogai mar doho kanyakla kod jong'ad buche mamoko mano mar doho maduong' mogik kata na Supreme Court. Bende nok en wach mosebed kichwalo kata bed ni doho maduong' mano High Court nogeng'o chenro makamano juma mokalo. Bil Sharon kapok achopo kanyo to ang' yie na duok weche moko atemo ting'o bada to nok inena mana mapiyo sama ne Ken gini loso mana mapiyo mokwongo winjo ka Ken ywak ni ODM ok ni opposition adwana aduoke ni opposition ODM Secretary General mar ODM en Sifuna no ema nigi documentations te is the custodian mar documentations mag chama and isebedo kiwinjo kaka wuoyo isewinjo kaka governor Orengo gini wuoyo isebedo kiwinjo kaka Nyang' Nyong'o gini wuoyo so wane opposition kendo wa fight ne ratich jopiny mak mana ni ne waneno ni strategy nyaka loki kata mana Raila Amolo Odinga ma jatendwa bende oneno ni wang' ni strategy nyaka loki chon cha kochakore chon since independence joluo mosebedo ka dhi e ndara joluo mosebedo kinego kata mana cases mineno manitiere gi iyudo mana ka Kisumu kae ma wan gi cases aina mag baby pendo to gi jowa mang'eny ma bende osenegi ka dhano dhi e ng'anyo so seche moko strategy nyaka loki for the first time in history wanyalo wacho ni samoro wadonje serikal to be ok ni wadonje ahinya nikech pod wan e opposition mani strategy emoloki ni wang' ni waneno ni ok ochuno ni wakoso wa government ka wadhi e ndara gigi te ok ditim gi thuon gigi te ok digori sa asaya seche moko be inyalo bedo machiegni to uloso to mano be bedo mana opposition tiketo government e check mana kaka ineno ka Sifuna gini kantie kamarach to wacho Orengo gini kantie kamarach wacho jowa moko bende nitiere makonyo serikal seche moko inyalo lock strategy mondo wadhi kamano nikech all along joluo mosebedo ka tho e gini and kata kiwinjo jowa ma wuoyo kae ma wan ge panel Dickson to kod Ken iwinjo ka gitegi ywago ODM ni mondo ODM mobede front line mondo Raila mobede front line the bottom line en ni idwa ni joluo mondo bed opposition mondo joluo med dhi e ndara ma the first government kata ka wasedonje iye kamano ma e serikal mokwongo mwaneno minister waneno CS mar finance karwaka ma e ango waneno attorney general ne wan gi lawyers malich kaka agwenge kodhek gini ese Mutieno gini to pok ne waneno attorney general mwabedo go korwa koni so government ni beto keto jowa ahinya e iye ma koro wabro mana loso kata ka wan opposition kamano to wabro loso kantie kamarach tiloso but wambe wan mana e opposition to kendo wakonyo serikal tich mogik wach mar mheshimiwa Rigathi Gachagua an gi challenge ahinya e weche mag Rigathi ande momi atamora gi weche mag Safina Party gi DAP-K nikech gin party moko makelo tribalism e piny ikelo siasa mar ukabila and kama jatend piny dhiye gi jalup jatend piny machon dhiye gi Kenya ok ane kaber aneno ko wachomo kama ne wantiere 2007 mane siasa moko biro mane other communities against community moko to kata sani aneno ka joma ni kocha modagi donje broad based government modagi tiyo kanyakla ng'ato ka ng'ato kine DAP-K omanyo kona moro western oketo joge kanyo be en kona ok en western to en mana kona moro matin tu Safina Party ento koro onge kata mjumbe kata mana MCA ma en go kata achiel to en be en go kabila ne moro kanyo to kichaki doke chama mapok wang'eyo mar Rigathi Gachagua ma koka dwa biro ineno kaka jalup piny wuoyo kizungu ibro luonge ni en insider and incitement ni rach sama dhano chomo yiero kama nikech odhi kona ka kona sani ne en Meru onyiso jo Meru ni dwa gol Koome
to ni dwa gol Koome nikech en Jameru. Embe owacho ni nogole nikech en Okuyu. Ng'ato ka ng'ato igolo to ineno ka gima odwa noloki gimoro amora okete ukabila. Ka nodhi Western kucho tiwinjo konyiso jo Western ni nitiere agreement moro mane nitie gik manonego bed ni miyo Waluya mapok omigi. Samo wacho gigi magi gin incitement. Ang'o miyo incite kabila. King'iyo kata mana programs mar Rigathi Gachagua kako ringo. King'iye kanisa every weekend iyude ka en mana Mount Kenya. Iyude mana ka en Nyeri. Kodhi ahinya to dhi kata Tharaka Nithi cha oluora kodhi Embu kuonde moko ok odhiye. Ang'o mitemo tim? Communities bedo charged. Wach mabende koro Rigathi Gachagua nolieko mar Martha Koome ni kaluwore gi ni neno ni pod en akweda mag dhoudi. En akweda mar dhoudi nikech Martha Koome en jatend piny, en president mar judiciary. Ma ng'ama wach ne ok inyal loko ma casual kata mar community achiel. Ma en president mar the entire judiciary mar Kenya mangima. Kidwa wacho wach ne ahinya ni idwa ni wuogi Kenya mangima. Tidhi Nairobi kacha ti address press to kidhi dala gi Koome ti wacho ni ani idwa gole nikech en Jameru. Mano itemo incite jopiny. Nikech bing'e ni seche moko ng'ato samoro nyalo bed ni dwa gol nikech osene gimoro marach kuome. Ok nyal bedo ni kata ka samoro ng'ato en corrupt kata en incompetent in one way or another e tije. Ka koro idwa gole, an kaka Bill Otieno kawuono koketa kata mana PS, koketa kata mana CS, tatimo makosa moro. To kidwa gola tibiri wacho ni igola nikech an Jaluo. Mano incite community mar Joluo against joma tiyo. So aneno ka en gima nyalo duoko wa 2007 kech incitement no ok ber. Erokamano ahinya. Samoro ne Nyikwarom Gajwang' samoro mabende kia wach motenre kod Martha Koome ni Nyikwarom Gajwang'. Na nitiere bura mabende manen ker mano mar LSK, Law Society of Kenya, mong'ere kaka Nelson Havi, nochwalo mano ne duola mano mar JC, Judicial Service Commission, mar mondo mithich oko manogai mar doho Martha Koome kanyakla kod jong'ad bura mantiere e doho maduong' mogik mano Supreme Court. Ka bende giwacho ni mana gi dhongere ne giwacho ni giseyogi kotenre kod misconduct kanyakla kod incompetence. Kata kamano kanolose county ma Meru manen jatend piny Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere chenro maliekore mano mar thiche oko e doho. Kata kamano wachno iwacho ni kaluwore gi Rigathi Gachagua owacho ni jatend piny bende madwaro thicho oko Martha Koome e telo. Kata kamano en wach mabende nowacho ni kapo nono thiche oko obiro bedo kotelo ne ng'anyo. To bende ni jokata na koseyo jodak mano ma Meru ni kapo nono thiche oko bende gibiro bedo ka giwuok oko e lela. Aparo ni babu in bende rwake twak makamano. Bende njo ka Bill wacho ni una DPK kanyakla kod Safina Pat. Bende ng'anyo ma Joluo onge en ng'anyo ma ok nyati. Aya. Awinj pachi bende babu. I think mana kana wacho Bill nyaka bed kong'eyo ni chenro mwan godo Kenya chenro ma serious ma ineno gi Kenya mzima. Moso inene gi ogandawa kendo vijende matindo mawuok Luo Nyanza. Ok en about ng'anyo, ok en about ng'ama ng'anyo. It's about ang'o miyo ng'anyo. To ka Bill ok nyal understand ni the economic situation of this country is so bad for any young person to survive, then it, I don't think ni otimo the right thing in the political space. Nyako bed ng'ano ma ng'iyo gik moko ka nitie to wacho gik moko ka nitie. Ok na tintie jakom ni koma jakom. Kin chiemo moro jakom bro bedo maonge to bedo Bill gi nyithinde. Obro tima. Education rach, health sector rach, security onge, vijende ok nyalo yudo tich. Mago gik moko ang'wen manyaka wang'i. Mago ok depend on ng'ama ng'anyo kata ng'ama lead ng'anyo. Mage critical issues. Kane wadhi ndaro Gen Zs, we had critical issues, and amongst the critical issues man wang'iyo gin gik moko ang'wen go. Mapok obedo address nyaka sani. Koro ok en about ODM, DAPK, en about the issues. Kaduoge issue mar JSC and Martha Koome issues mar golo gi tich. Sharon kwa paro maber noneno Justice Isaac Lenaola chien kanyo kaseyo sirikal mondo oti gi speed mondo mi wabed gi IEBC. Kendo Lenaola nonyiso jopiny ni wuoguru oko mondo kwa sirikal no miyo IEBC. Winjo maber. Kwa ng'iyo Justice William Ouko kiwacho ni Rigathi Gachagua en tribal.
William Samoei Ruto, the president, ang'omiyo en gi issues. Lweny mar JSC gi judges gi obedo en lweny mawuok kamoro. Ken lweny mar jogi okobire e positions ignoro. Magi jok mosebedo ka for the last, like 30 or 40 years. Magi jok mosebedo system. En ang'o masani eka koro JSC realize ni jogi are incompetent. Jogi nigi integrity issues. King'yo lweny ma Justice Koome, Chief Justice Martha Koome goyo. En lweny mar kuma giaye. To Rigathi Gachagua ka nowache no. The presidency kaka nitie sani. Ido ka sani jalup ker wuok Tharaka. To jatend piny. Mana ka Rigathi nowacho. Okadwana adhi through the corners. Jatend piny okawo lweny gi jo Mount Kenya. To kokawo lweny gi owadu. Tichako protect owadu. We are not practicing nepotism. I protect mana ngat gima inyo. Maino okinene kaka ena kwede mag dhoudi. Okena kwede mar dhoudi. Jatend piny mar Kenya, manen jatend piny Rigathi Gachagua defend mana family mare. Mana kaka baba yalo defend family mare ka gimoro bire. To end within his rights mondo speak for Martha Koome. Ket Martha Koome bedo attacked to wuok kono. In fact, the person mono beni penjo maswali gi en Kithure Kindiki. Nikech manen jalup jatend piny wacho ni plans karamna chenro mar thicho oko Martha Koome na nitiere karamna kapok no thiche oko ya apisi. Dog no wacho ni nyowacho nyore kanyo timo interview moro ni magik manose winjo. Inyo ber. To sama kori kelo ang'o me noko time that time. Kanen plan mosebedo this time gine time nite. And then king'iyo gigi te nani Sharon kata ko wagolo wach mar tribal and everything. Magik mitimo nikech koro wachiegni donjo elections e yiero manyien. Yiero manyien mabiro godo ni to mana aduoki mana nyisi. The presidency kata Kenya Kwanza regime giseng'iyo magiyudo ni gionge legitimacy gi jopiny. Giseng'iyo magiyudo ni onge anyway ma ja Kenya nyalo dhi e debe mago tik ni Kenya Kwanza duoge second term. Giseng'iyo magiyudo ni onge. Koro the only way magidwa ni mondo retain go power is to ensure ni institutions mono bene gin independent obedo dismantled. Yani gibedo weekend. Wagol ngani waket ngatwa, wagol ngani yes sir minjo cha. Idwaro yes sir cha kumora mora. Idwaro ni yes obede IBC, yes obede parliament, yes obede judiciary. Mondo mi sama jo pinyo se tamore ni sirikal ni okwadwa kwa mi second term. To gitiyo gi other institutions mondo mi gi maintain themselves. Lweny ni oken lweny mar Martha Koome as a person. Ma lweny jo Kenya. Moko no beni wenere gi jikende. Ma lweny mono beni kata mana wadwa kama ne Safina give jendete nyaka bilino. Ono beni donje. Nikech ma lweny maka Kenya Kwanza succeed. To ko bi interfere to Kenya Kwanza gi Martha Koome kende. Or the interfere with the entire country. To kama interfere gi Kenya mzima, to interfere gi generation mabiro. Inyober. Kenya Kwanza oseng'iyo magido ni there is no way. Kata mana bili mawuono. There is no way my bro kone William Samoei Ruto kura mondo duoge second term. Ang'eni yiero to poko kayo. Yiero te niga mar 2027 weche nyalo lokore diere ka. Kata kamano Dickson Karwaki etwak. Bendo ang'eno gai mar doho Martha Koome oseyudore akire kike. Nono ka Januar mano dwe mokwongo mar higa ni waneno ka arita mare bende nomae bang'e ochako duokne ka bendi lieko ni jogo eko mabende nosebedo ka rite kata na bodyguards mage. Nanek beni miyo promotion moko bende nanek beni tiego. Itimo negi training. Koro nakire kike makoni kod kocha kata kamano doho to nosethicho oko dwaro mano mar timo negi mar thicho gi okia apisi en kanyakla kod jong'ad buche wetege. Number one wakwonga clear na gimoro njo kabila wacho ni Safina Party tribal gimada wacho ni joma support ten Ruto joluo ma support ten wawa in that side though okada ga wo ni kia jaluo kia ng'ang'a ka Ruto ken tribal adier samoro revoke PS madhi bed appointed manyien nikech ageni ma en mana plan mar bro-based government. Oriembe nyaka jomotel ne migao madongo mang'eny gi around 65 more than gin Kalenjins. Mondo dot meritocracy kata mana rapim mar skills kata mana puodhruok gi ng'ato kalure gi monya kelo mondo kete te nyaka piny kuma mwalo nitie. Number 2 nyocha waneno kendo hapa ni gazette manyoro kawuono ma the State House Comptroller Ole Mitito ne ni od bura katetea ne pesturi monego beni the State House
sirikand Ruto so long as ni in give voice manyalo fight ibed ng'ama ongela ibed ng'ama thin mamless masa moro katune iloso mondo mi ineni gibiro magimai koro mano stand ma wan ok obugowa kaka jo Kenya gikalago no expect ni the moment ma judiciary obedo independent nikech kowuoyo Martha Koome ten motelo ne judiciary so long as ni judiciary okawo kar chung' mare wuon moko bed swayed with external factors kata mana soya nyaka goye makosebet ji adi mani sirikal makata osemeny no kwelo tokno to de kiwuok oko kichako go sirikal Ruto ni tilawi ni kwelo imaki teri e doho koro mago kadi magin gik manyien omiyo wawacho ni waseng'eyo ni sani ng'ata ni threat so long as ni wacho adier iwacho ni inside ma jopiny in idwaro economy to economy oseingo Ruto you are an enemy of these people to nyaka gi fight koro mago gik manomol mago gik manapar nyo nyarao kata mana chien kanyo kuom order mar president nikech president manyagolo order chien matin ne gidhi magi kalo nyaka kiewo magi kata mana en jatend piny mar Kenya security mare gik ma pok notimrega e history mora mar Kenya kaendi koro mago gik ma ok gin welo jakom ndalo moro apane ne gilawo magidhi awacho kata mana nek mane timre Kisumo etc koro mago gik manomol emomiyo adawacho ne vijende ni in fact kwa mara ni vijende okona beni wa reason kata mana the basis of the political parties ni DAP Safina KODM KITC waranguru policies wan kaka vijende let us speak for ourselves wawuoru ne wan wawegi nikech wan ma wan gi gaps mang'eny wan ma onge tije wan makata shifshani ka affect deadly nyocha USA do withdraw hapa ni Kenya is in panic nyocha ran kata mana counties kaka ni vijende kata ma onyuol gi tuoche gin masani gin gi wasiwasi moloyo matin wan ma vijende wan gi tabu molo the political class mosebete siasa kumigni 30 igni 50 wan kinde ma weuru reason ya jaluo ken Kikuyu aja Kisii aja etc sama nyathi jaluo dhi sikul sama sirikal ok nyal miyoji ok nyal support somo mar piny ibed nyathi jaluo ibed nyathi Kisii ibed nyathi Bandu gigi affect wate sama tich onge ma jok market onge bed bill masani aneno kare en psycho fund wacho ni one tribal ni Raila nokonyo wan okelo revolution any person mano biro na way is our enemy kaka vijende wang'e ni one Kisungu wacho ni we are independent constituents mateni wan atonga marwa okwadhi nyumo kaluwore gi dhok mawacho atonga marwa wadhi nyumo kaluwore gi dwaro marwa kaka jo Kenya atonga marwa wadhi nyumo kaluwore gi magi ma agent mang'ama kijana dwaro kabisa ignite an koro kaping Raila lakini koro wacha chadier ignite makata mana Raila osebede telo jaluo kidhi kaluo development mani manyo wanya brag wanya siemo kibiro thurwa Siaya Sharon wan wapuro ga pamba waonge kata even a single cash crop sani wan jogwengwa gin jolupo rech onge nam jodhier economy cash flow is very low tema pod waneno ka jomoko ma sama pod wabow down wareason ni kiani joluo wang'ni chien kanyo wasebedo kata mana gi jotend migepe adi to ng'oma gisetimo omiyo wanyaka tamre uru that circulation mindset manyachon meaning eno ni rowere ne gwini timango nikech ata malo mathoth ahinya joluto ombulu gin rowere pacho kae mindset mane mineno ni rowere ne gwini bedo godo nyaka waranguru nikech ji mang'eny to osewuok ni biro anyiso ga ji pile ni youths wan waonge aggressive gi political power wadwaro mana change in the political system the change of the political system obro timre yo mane waranguru policies mag ji ng'ama sani dwa miwa policies ni kia Kenya kintinga nwagore ne uru kia ni nwatima ngo okay we appreciate lakini sani agency ni wadwa dhi sikul wadwa ni chiemo obine jonyuolo e mesa wadwa ni cash flow mana kaka osebedo ka flow kata mana pinje ma oko ginyalore Kenya nigi mwandu buora policies ng'ama nigi policies mar uchumi understand nyocha party leader ma Safina party ne wacho kabisa ni kata mana gope mang'eny nitie gope mag bandia
gope makarafu kisungu wacho ni odious debt gin gope moko manol deol gi Saudi Arabia to gidhi gidonjo Qatar in a personal account ka gibiro ka to wachulo gi through shuru ya to wakwamo pile nikech wachulo gi mokwane iwacho ni no ni go matimo kama to kirango to taxes bedo medre to nanindo kata mna midhiero manokwa ko Jimmy Wanjigi payslip ni medo nogoye kabisa kana wacho wechego payslip ni medo bedo shaken ya the moment kiwacho wechegi koro vijeni nyaka wa step back nyaka waranguru ni koro kadhi mbele chakre sani ya policies mage ma line to ana ajiwo jotendwa ma are fighting against this government manyanyasa jopiny chopo kinde makoro nyaka ji riwre nikech Sharon kwa paro chien kacha ndalo Moi ya mano 94 Moi neni no yombo Kibaki number 2 with less than 300 million votes to kirango joma no chung tetete kiri okura manogo negi 69% of Kenyans voted against Moi, but Moi won anyway. Nikech jo Kenya mangeny nobedo divided, yeah. Kinde ochopo ma that political greed, yeah. Nyaka olware piny, nyaka jiriwre, obed Matiang'i, obed Kianga, nyaka jirani policies makama ema ginewa. Jo mose chung ko bing ni 50 30 pile gisebede limelight. Jogo nyakoro tengre oko, yeah. Mondo wachakuru warangane ni to jowa mabiro gi policies makama kwa backup gi kama gigi wanyalo yudo gonyruok marwa omiyo mano that's the mindset ma vijende nyaka bedgo sani mindset mane kiani inonagi in Kikuyu no wadhi school upuonjo gimiluongo ni integration tapa ni ngata mokalo through a school system nyaka form 4 ong'eyo gima integration en ya ni chopo kuma nyaka wawe dhowa chien chopo nyaka wawe kumwa chien chopo kuma interest of a nation ma stability economic stability bedo mbele omiyo this age group marwa wan kaka jomatindo that is the mind monego beni wango to ji kaka bill ang'eni maybe kuonde magin go nitie kaka nitie but ever if we reason as one mondo kikwa bed nitie jomoko ma drag jowa chien akeni bile bonyerere pradek akeni pachena enango ko tendre kod seo makamago nikech kamana kaka kinjo kaka jowete uloso wacho ni koro sani ok nek beni nyoni dibuok e duond bura mane ne ging'eni kaka rawera intere gi police karamna policies wacha ng'oko kanyo awinjo twak maber Sharon and jowago loso maber gima duong' monego ng'e kaka koro wach mar mantiere makoro idwa gol Martha Koome ni nikech okine ka giywak ni ok wan issues oriented tiyudo ka gimbe gionge facts nikech onego bed ni ng'iyo ni to kawuono idwa gol ng'ato ofis onego kaka Kenya as a country onego wawuoge wach mar ng'iyo ni ng'ato ae kabila mane igole nikech oja kabila ni igole nikech olando kata rateng to wang'i ni ang'o momiyo igole no tim ang'o issue 1 en ang'o number 1 otim ang'o number 2 en ang'o to number 3 en ang'o to wang'iyo gigi te ni ere gimomiyo igolo ng'ato ok iwach ni igole nikech jatend piny osebedo ka golo ji igole nikech sani nitie broad based government ok en kamano onego beni wang'iyo facts wang'iyo issues momiyo igolo ng'ato e weche mag ndara and everything ji biro mana wacho dwaro Raila opposition idwaro Raila odhi e ndara idwaro joluo odhi e ndara thoth ne jogi osebedo ka dhirowa osebed kidhiro ODM wadhi ure ndara ijo ka jo DPK wadhi ure ndara Safina ODM wadhi ure ndara kisedhi e ndara tiyudo ka ODM ema ni e ndara kucho kende wan sani kaka ODM waloko strategy wadwaro ni wawuoyo kaka piny wago mbaka nikech kar chakruok wach nitie to piny igero kod mbaka seche moko gimoro amora ok nyal tim gi confrontation ka wasedhiro gini from 1963 wasebedo kwa dhi gi confrontation wang'ni ok waloke strategy wang'iyane ni ka watiyo gi strategy moro ka dipon wanyalo yudo duoko mopogore gi duoko mwasebedo kwa yudo chien kacha koro wambe waloko strategy wambe kaka jomatindo mag ODM ok wawach ni serikal dhi maber ok wawach ni
policies manitiere kata mana kaka piny kaka economy ni wawach ni koro economy ber ni gimoro amora ber gik moko ok dhi maber and the truth en ni the trust ma jopiny noketo kuom ker cha oonge bet olal koro wan ne wabiro mondo wakony nikech piny ne kethore piny ne kethore kendo gik moko ne dhi e yo ma ok kare. Waneno ka piny nyalo donjo e lweny and Kenya ok onego dhi kama kamano. Sama koro lweny gore, sama weche bedo marach, sama wan gi instability, to gimoro amora chung'. To ka gimoro amora chung', nyiso ni Kenya marwa koro nyalo zama. Ema ne party leader marwa oneno ni at least okony serikal walosi mondo gik moko odhi e yo makare. Kata ka wa criticize, to koro wa criticize ka wan e mesa wanyisogi ni ka utimo marach ka udhi nikech kata miwacho ni samoro Raila odonje serikal ni ok en opposition kane wach mar abductions nitie ineno ka party leader marwa owuok motegno ahinya kata members mag ODM officials mag ODM man national ineno ka nokwedo wach mar abductions e okang' mamalo. Sani nitiere weche mang'eny kata mana kidhi e bunge kacha nitiere issues mapod nitiere miyudo ka wabunge wa go kura kumachielo to wabunge mag Kenya Kwanza bende go kura kamachielo. Pok wabede coalition gi party mora mora. Jatendwa Raila Amolo Odinga pod timo consultations gi jopiny. Ka jopiny odhi onyise ni mondo ti gi Ruto to Ruto ne modhi tiyogo. Ka jopiny onyise no ti gi ng'at machielo but ok apar ka dhi nyise ni mondo ti gi Rigathi Gachagua nikech Rigathi Gachagua ideals gi mag party leader marwa waneno kopogore. Party leader marwa en ng'ama dwano riw piny to Rigathi en ng'ama dwano pog piny e weche mag ukabila. Dong koro warita ni Nabili chung' mabende hogai mar ODM mano Raila Amolo Odinga biro bedo kalando wacho ni pod biro bedo kosumo paro makoni kod kocha kendo biro bedo kolando ne johera mage chung' mare. Wan warito kaka Jaramogi TV Nyakorom Gajuang ka pile wan wang'i to wan iti ang'eni sa ringo Nyakorom Gajuang wadongi matin e dakika 12 makapok watiko chenro makama inyisa na kaw yo matin wakaw yo matin Nyakorom Gajuang wadongi to rwach machielo. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811*381#. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Anadwaro rat ikide kushi anabiro timo gimoro anang'emi biro timo awacho neno tim gimo neno ni kare kai koro in ng'ano kae mondo inikwara tero
Ang'o midwa gane riembo mtoka to kine miriembo? An kayo kadwa neno kokale gi marach to bende kadwa neno pi wang'e. Okanyal kale gi gite. Anawinjo ka seol gi tembe gi Nyasacha. Magi gin wuoche mag Sarab. En orwako giga sama en odwa ng'ado bura. To param, mae koro en ting' mari nikech in yewuoyi maduong' e dalani to bende in gi mora mora kae. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Na korongo jong machiegni okang' machielo dongi matin ne dakika par mar mon mwatiek chenro makama kapok wateko chenro nyakorom gajwang'. Nyaka wang'en na chal mar piny Kenya kotenre kod weche mago motenre kod thieth. Nyaka sani wang'en nitiere riwruok mago ute thieth mag ji giwegi mong'ere kaka Rufa manyaka chakre odiochieng' manyoro ne gichungo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. Manyiso ni kidhi od thieth mano mar ji ng'ato wuon kata mana ji giwegi mong'ere kaka private hospital tintiere kod okumba mano mar SHA ok bimi thieth kaluwore kod gope mabende kumba ni nitiere godo ne ute mag thieth mag ji giwegi. Nitiere report mabende nyawadwa Judith Omondi notimo adaro mar mondo mi awinji bang'e abro bedo ka winjo kuom jonon siasa mabende nitiere godo kiny makawuono. En chandruok ne jotuo ma olimo ute thieth mag ji giwegi odiochieng' makawuono ka thoth ute thieth lai mar thieth dok piny jotuo ma pod ni kao fuko ema wuoyo. Limbe ma okuongo mane watimo e kar thieth manyanchwa Kisii, jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA yudo pek mar thieth. Tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Yeah, but this is because maybe the arrangements have not been made well. Sisi wengine tunaweza kujilipia. Lakini iko wengine nimeona hapa wanalia sana. Wanalia they are not able even to pay. Wamesema mpaka tutumie kasi. Nilipokuja hapa, waniambia kama ni saa itabidi ungoje. Kama ni saa itabidi ungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia sasa hospitali nitafuta pesa umshughulikie. Kisumu kar thieth ma St Jairus pod jotuo onge ler malong'o. Give come out very clearly ngiso ni what's the way forward. Kapo ni private hospitals oktigisha tuange. Kichonge tende mondo ngiso no register the other kamora mora shati yetu kichopo tiko ni gimo pogore kechewa biro ka ukinyi to kono gimo pogore gima wasebedo ka winjo gima serikal wacho e county ma Migori kar thieth ma Kidiva telo mare yangonisha ni kod gope gi magene cha IF maromo milion 52 kamar SHA to romo milion 6 gino ma osemiyo gibedo e lai mar ute thieth ma nyalo pe kinde moramora. Let us last week the auctioneers were on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supplier. NIF owed me 52 million and the share right now I'm not very sure but it should be around 6-7. Kaluwore kod telo mag ute thieth ma walimo kawuono onge dok chien thieth mar SHA ok bibedo nyaka chop winji dwachgi. Si kupenda kwetu inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna lingine sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Ndio maana tunajiunga na Wakenya wengine kukashifu hizi insurance ambazo ama hizi bima ambazo zinafaa kusaidia Wakenya because we know wao wamelipo na wanafaa kulipa for the services but they are not paying. Hawalipi. Wacha watusaidie tupate malipo, tuendeleze huduma. Chandruogni nyalo bedo malach bang' riwruok machielo mar ute thieth mag ji giwegi, Kenya Association of Private Hospitals, riwore kod jowetegi mag Rufa ing'anyo. Riwruogni ni kod ute thieth 300 ka Rufa to ni kod ute thieth ma oheo 600. Gope duto magene cha IF ma piny owacho ni go romo bilion 30. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom gajong winjo kanyo giwacho ni onge dok chien na odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 2 kapo nono ni nitiere ute mag thieth mag ji giwegi be nyalo bedo ni somonwa paro ka bende giyie mondo mar tiyo kod okumba mano mar SHA. Iwinjo kanyo ka ute thieth mag ji giwegi wacho ni gipodho nikech pek ma okwako SHA. Jotuo korka korgi bende wacho ni giywak ni thieth kokalo e ofuke mag gi giwegi bende miyo gi pek mokadho. Babu achaka na kodi kaluwore kod midhiero mokwako okumba mano mar SHA. Sharon, en gima ber ni koro gini biro out clear
ni actually SHA ok ti. Keche kane wilo SHA from kane wilo NHIF tikelo SHA nabedo kat nawacho ni gini bro bedo problem maduong'. Kech the system takes time to adjust. But NHIF ne nigi pesa make ji already. Tido ni pesa noko bedo transferred to SHA accounts. Winyo maber. Dono wacho gini kani gini bro gemo shida. But jakmania serikali, jakmania government at that time waziri mar health Nakumincha. No huo kokomongiso jo Kenya ni SHA biro tiyo. Kendo SHA gisepango maber kendo kila kitu ni sawa. But koro sane no kimwantie. Jo piny ok nyal do thieth. Private hospitals wacho ni wambo ko nyal thiedho to wambi wan gi jok macho they have bills to sort but pesa ni onge. Koro noga gini o affect both sides. Suptande ok nyal tiyo, jo piny bo ok nyal do thieth. Adieri manitie ni we need to revert this system to NHIF. Mondo mi wa operate kika no operate. There was no, I mean, no onge problem maduong' e NHIF mane demand nyaka koro gole NHIF magemesha. Yober, kech kidhi kata NHIF building kach. The biggest change motim kach en mana wilo banners, wilo branding. Gigolo mana nying mar NHIF cha to get SHA. But pesa ok bedo transferred. In fact, the biggest problem beno openjire niya. Pesa mane nitie NHIF cha odhi kanye ko onge SHA sani. Kech it was billions of money. Sama negi change nying gini NHIF to gemo SHA. Pesa mane nitie NHIF cha no dhi kanye. Ngamo chamo pesa ni eno fuk nga kech ko onge accounts make SHA. Miso ni odhi ofuk ngato. Koro mondo mi wa address this problem nyakwa chak gi root cause, nyakwa chak gi kuma shida chakore. Wado gi chien ma wapenjore ni was it necessary to bring this thing masha? If it was necessary to pesa mano gol kech kane wa transit no wagolo mana serikali no golo NHIF to gemo SHA. Bengine bende wang'yo ni kano wuok NHIF kwa donje shisha ni na en kishango. Igini bende nyakwa ng'iro. Donc mane miyo ka penjo niya. Kane wa move gini was it urgent? Nentie na ngile koni NHIF nigi mibadhi. No waje NHIF nigi mibadhi. Koro SHA ni onge mibadhi. Okay, NHIF nigi mibadhi. Ere pesa mane nitie NHIF cha kecho onge shaka. Charon wanyisi. Wacha dier. To wawach gini yaka ntie. Kecho kwa wacho the real problem to kwa this sort out gini. During the transfer of SHA and SHE from NHIF, lots of money disappeared in that process. Money omio shida ni nitie. Kech jogi no NHIF na nigi gop yes. But if we wanted to sort out that problem, no bene wang your system no. Ni kanye mantie loopholes manyalo address 1 2 3. Not changing the whole thing. You know to manage it, neno shida mantie ni. Mbele kwa within a funding model, Mario University, kech we did the same thing. We swiped everything and brought in a new system. Machieg ni beleka. Brodoka schools, many universities are going to close down. We are going to have many young people on the streets who are not able to go to school. The same way you are having many patients on the streets who are not able to be moknyal thiedhi. My problem are mismanagement ma serikali nitiego. Koro serikal, Ministry of Health advisors make serikal obed piny mondo find the solution to this issue ma piyo. Koro chal ka gima kuonde go inyore duto te nikech kineno ute thieth mag ji giwegi wacho ni ginyore kendo thothgi bende dhi ka podho kaluwore kod gope ma bende pok ochulgi. Jotuo bende yudo hinyruok ma koni kod kocha nikech nitiere moko kuom thieth ma samoro neno ni othiedhi mapiyo private hospital. Nikech public hospital bende samoro ng'i kaka jadhogrega gi ji. Then mana kamedo matin iro ka SHA initially dialysis mar SHA king'yo gi dialysis cost mar NHIF nitie disparity. Winyaber. Jatuo masani ok nyal manage dialysis masani. Kech SHA ongado pesa no. Cancer patient jok manigi cancer pesa no ngadi odwok piny. Winyober. Thiedho cancer chemotherapy kan inyalo kawi kaka 300,000 kadhi mbele. But gima SHA chulo ni piny ok nyal. Koro mana kiwacho no, suptal inyore, jopiny inyore, dakteche inyore. Serikal nyaka bed piny gi stakeholders oluong ji aka Brian Lishenga gini chairman mar Jorufa ka mondo stakeholders gote gibed piny mondo giwinjre ni how are we going to solve this problem. Wan Dickson akene ngabro bedo ka kelo resruok ahinya ne sector mar thieth ka. Anene ndiko ka nitie nyathi miluongo ni Ariana Wairimu. Ariana Wairimu manyocha nitimone transplant mar bone marrow. Ok ne ginyal chulo SHA. Koro ne gin gi access mar PS of Medical Service Henry Kimtai to Harry Kimtai that is
Gima penjra ni what about jomok nyal access jogi? Nikech aneno ka josiasa osekawo advantage, gidhi kabilo osetamre to gidhi to gigo picha giwacho ni wachulo ne mate ya to thoe mang'eny osebiro e wach shishani. To kata mana kisomo sigana no dongi wacho ni how Sha abandoned baby Ariana in a hour of need. Magata baby Ariana bende no to wago ne jonyuol magin. In fact mana Ari Kimtai CS mano ashua ne 500,000 no dhi molokre kode ya masani omoko kanye nyathi mathin ma innocent. Gima owacho ka pile ni irrespective of kata kin e gweng' kata kin kanye wang'e maber ni kata public hospital mag osiptende mag sirikal gi yedhe onge, gik moko onge, omiyo ji ng'eny jo manyocha benefit from NHIF cover, me being one of them, nyocha wadhi a private hospital to sani that private hospital teno kinya dhi en mar joma nigi class Sha okete distinct makoro private hospital kaka nobedo defined chon ni en ma jo pesa ema dhi echa. Sha achieve that dream. Apani mago some of the achievement mag shift Sha ni sani jadhier ok inya yudo thieth e osiptal maber minyalo nikech sirikal oamua ni mano ok nyalre. Pes mang'eny ma nyocha ni NHIF aneno ka giwacho ka ni NHIF nyocha nigi millions of money with the private hospital. But agreement mane manyocha nitiende kin NHIF gi hospital momiyo nyocha at least kata ka ne gin gi gopego to services nyocha nyalo timre. Ang'o miyo ok ginyal kelo like that agreement mondo gikete wach shift shani. Ten wach mane ma ok de lock shift shani mondo dogadoga NHIF machon en ang'o? NHIF nyocha koso kanye to koso ne ng'a e yo mane ya ang'o miyo NHIF obedo just nikech ka debe ni sirikal en mar winjo jopiny e ground, jopiny oseyuak everywhere kidhi kamoro amora to kinyo joma tetea ne shagi gin joma gidhi thieth ng'ato ka omake matin teno ringo dhi South Africa odhi thieth gin ma gibiro wacho kaka shift Sha tiyo lakini joma ne gwenge Kisii Rarieda kucho they are crying that shift Sha is not working. Kora pani kata ka government ok deliver ne ji wach health ok en gima nyalo rito somo at least nyalo rito ok en gima nyalo rito ngima en gima onego bed ni imiyo kipaumbele kabisa. Sirikal onego manyane ni to ang'o ma ginyalo timo ne jopiny ya mondo at least koro wakwaya koro ma ing'eni koro wadhi chongwa nikech koro wan mwatuore to wan makoro wakoso pesa Sharon ni ka giyie to they must nitie gima inyalo tim. We know that there's something that they can do to kata ka onge wach shift shani to why ang'o miyo ji ok nyal dok NHIF? NHIF osebedo for a lot of years to onge ndalo NHIF onge joma ne ywagre ni NHIF ok ti. Kirango joma osewito ngimagi sani kata mane weche kansa. In fact sani joluor kata ng'ato sani kodo kansa ero manyo monyalo kata mana tiekre go chon nikech it is so expensive to ji onge pesa ground to kirango ni NHIF mane konyi onge ni sani dongi shift Sha mo kata for even 20% of pes kata mana mar therapies alone, leave alone drugs and all those obedo matek na jopiny. Nyocha winjo ka Jorupa as well nowacho ni ji kaka jopuonje gi polise they will draw themselves they will never benefit from shift they are not catering for them. Then ni sani japuonj katuo kata obila katuo to othiedhre kien, survive kien, Rupa does not cover them. Now, why are these things happening? Yeah? Ang'o ma jokenya koso to gikoso ne ng'a ma ginya kata kwa ng'uono nikech Sharon an ang'e ji mang'eny mosewito ngimagi katis of this shashi thing. Koro en gi wich bar ne jopiny to sirikal be chuny gi ng'ich aneno mana ka pesa bedo allocated state house offices moko prime secretary ywagre ni gidwaro allocation omedre to gik ma osiana gi jopiny kaka wach ngima jopiny obol ni pangla jopiny ocham nyanjigi koro en wach matek. Ero kama na inya kini bil kintiere county ma Kisumo kanyo wach motende kod osiptende ng'anyo ne Sha di wach nang'o kaluwore kod japiny bende kaluwore kaka achne janon siasa pachoka.
Aparo ni bilo kwinja e yo makare. En mana ni nyakwarom Gajwang' ka uneno odiochieng' mar ariyo ma bende pod obiro bedo kwa go Durbin. Mano osiptende mago mag ute thieth, mago mag ji giwegi ma bende chakre odiochieng' manyoro kanyo ni winjo kanyo ka osiptende mago mag ji giwegi ma bende nitiere e bwo riwruok mar Rufa. Nowacho ni ok gibi dok chien, ka bende giwacho ni ok gibi yie thieth moro amora ne jatuo ma bende biro bedo ka dhi kod okumba mano mar SHA. Wach mosebedo ka keto jotuo kama tek miwuoro. Osiptende mag ji giwegi bende wacho ni gin kama tek kaluwore ni moko kuomgi gichiegni kata mana podho kaluwore kod gope. Bill Kinjere kaunti ma Kisumu gino mara ni winja makare. Paro mane madichiw kotende kod ng'anyo mag osiptende mago kaluwore kod SHA, okumba mar SHA. Nenore ni okowinja. Babu penjo mana nyalo bedo ni nyalo bedo ni biro bedo ka resowa nikech kiwinjo kata mana jatend migawo mar thieth mano Deborah Mulongo. En bende wacho ni adiera nitiere ng'ikruok ma koni kod kocha e okumba mar SHA. Aparo ni gimonego tim mana kana wacho ni sama nikelo SHA ni adier manitie ni sirikal notimo gini garaka mang'eny. Nok gi consult stakeholders. Kech stakeholders ong'eny ka including jok matuogo be gin stakeholders e gini. Iro ka chairman mar Rufa wacho ni seche mane timo gigi noko manye pachgi yo malong'o mondo mi gimbe gitim assessment and then the speed at which notime piyo manyiso ni nitie gimoro manopande iye manokwaneno. Koro the only way mwanyalo dogo solution to this thing en ni sirikal o convince stakeholders gibed piny jogo malwetgi manigi lwede gini te gibed piny mondo ging'ini weak links ni kanye to problem mose identify mar pesa di payments gi wanyalo timo gi wanyalo sort gi out nadi and how can we bail out these institutions mondo mi SHA ka ginsist ni gidwa dogi SHA mondo mi SHA obed gimoro manyalo address issues mek jopiny. To mogik ma muhimu sana nitie pesa manentie NHIF mar wananchi during the transfer and the change of SHA pesa ni noko bedo transferred emomiyo pod wan gi bulk maduong' ni pesa ni be gingi sirikal owuoge maler mondo nyise jopiny ni pesa no dhi kany koso noti kode wicho NHIF building right. I mean magi questions ma kwa chiwo answers ne questions go sirikal ko convene mo chiwo answers ne questions okwadhi do ikmogelaji. Sharon magi marach kech kata sawuono anaya bedo matuo to kabido thieth inyober to gima nyien okelo maduong' ni ka PS nyalo wacho ni nyathi mana example mochiwo ni jasiasa nyalo wacho ni donje hospital no ma chulo bill 1 2 3 gimo nego beni wapenjore ni ng'at manie gweng' kacha maonge gi connection ma jasiasa ng'ano dhi tho instantly modonje hospital ni SHA okelapse tho nyalo dhi hospital ni tuo ni malaria lakini kotang' ni bill mono beni chulo vis-a-vis gima SHA onego beni mi that is enough postmortem bro golo ni bwana ni nyolo war motho nikech SHA. Aya. Bill inyisa ni winje kaunti ma Kisumu. Bill into paro mane madichiw kaluwore kod ng'anyo mago mag osiptende mag ji giwegi kaluwore kod okumba mar SHA. Mos mitambo na okethore matin. Koro wach SHA ni awinjo kaka jolony mane kanyo bendo wuoyo. Mokwongo problem manitiere maduong' e SHIF SHA shida maduong' en ni ne public participation okoket moromo mar mondo government ne consult Ministry of Health ne consult gi jokanyo jolony bende weche mag thieth mosebedo kanyo for a long time kata mana jopiny mondo ging'e ni pach jopiny ni kanye. Naneno ka Ken owacho wach mar funding nitiere problem maduong' and ma is the underlying issue e wach mar SHA ni and emomiyo SHIF sani koro ineno kalwar kaka oket contributions ne ji opogore. Iyudo ka nitie ng'ama chulo nyaka joma nie private sector ka koro iweri gi jo payslip. Thoth joma ne fund NHIF machon cha ne gin jo payslip to kod joma ne nie private sector mane o maintain chulo siling 500 cha dwe ka dwe. Koro sani joma nie private sector gi iyudo ka gicha kogo kwano cha sama gitimo assessment margi to kod evaluation to ging'iyo M-Pesa statement iyudo ka samoro in itiyo kata mana M-Pesa to nekech koro itiyo M-Pesa statement ni ber
samoro pesa mitiyogo gi ok gin meki, iyudo koketni kata siling 5,000 emonego bed ni chulo per month. Iyudo ni en 800, chon cha ni chulo siling 500. Iyudo ka en 1,000, chon cha ni chulo siling 500, ok inyal afford that 1,000. Kata mana an kaka bill, an kana ng'iyo last time, pesa manoketna is around 8,400 monego bed na chulo SHA kaluwore gi kwano mane gigoyo. Koro ineno ka gino en gima discourage joma nie private sector mang'eny. Koro weyo ok chul. Ineno ni kar mondo achul pesa mar SHA ni, afadhali amany private insurance moro mondo atigo, nikech ing'e ni jo middle class gi e joma ne fund NHIF kende mano keto pesa, nikech thoth joma ni wachalo joma ni e pyramid, nitie joma ni malo, nitie joma ni diere, to gi joma ni piny. Joma ni piny gi thoth gi iyudo kata ni ok chul ga siling 500 contribution moro mane chulo dwe ka dwe cha, nikech gionge go dala kacha. Kata siling 20 mondo ng'ato olosi na day bedo matek. Koro siling 500 cha ni yudo ka ne tamo gi chulo. Joma ne no old NHIF ne gin joma ni e middle class. Koro jo middle class gi sani gin discourage nikech oketne gi pesa mang'eny monego bed ni gichulo. Koro thoth gi owere gi weche mag SHA to gi SHIF gi. Koro iyudo ka pesa koro onge. Koro gini olwar nikech joma ni piny monego bed ni okonya ahinya koro ok chudi. Jo middle class gi be koro ringo at least manyo kuonde moko ma is affordable. Gineno ka SHA ni is expensive for them. To mar ariyo issue kendo maduong', iyudo ka chon NHIF cha ni nyalo dhi e private hospital. It's private hospitals iyudo ka services gi opogore. Kiduoge SHA ka sani oket ni inichake dispensary mani buti mani machiegni kodi. To wate wang'eyo kwa nyal keto wiwa e sand ni ok wang'eyo gima timore ni public hospitals ok osebedo ka dhi maber. So ji mang'eny obedo discouraged. Kidwa teri e dispensary then ichaki bedo referred to hospital mamalo mar county, then kokidhi referral mamalo tiwe private ma samoro nikitie kata buti ma services ge ber moingo dispensary midwa ne dhiye cha. Koro magi omiyo ji mang'eny sani joma ne keto pesa e SHIF cha, sana joma ni e private sector oweyo a very big percentage. Inyayudo kata ni at around 80% joma ni e private sector koro sani ok chul pesa mar SHIF ni. To majority bende pod okia kata nonego bed ni gichulo pesa di nikech giwinjo stories mag jomoko. So mane gimo omiyo SHIF odhi piny. Koro it is very unfortunate, en gima late, and en gima government onego work on as fast as possible. Erokamano ahinya. Giwachni mogik watieko nikech sa osekadho, aneno ka welo bende osechopo. Chenro mar mbaka oromo onego bed ni chako sani. About 30 seconds. Bill. Erokamano. Aneno ka ne kawuono wan kaka jomatindo kendo waloso maber ahinya. Adwa kwayo jomatindo mag onagi e Nyanza mangima ni wan gi teko mang'eny kaka jomatindo. Watiuru gi teko ma wan go ni ok gorruok gi jomoko, ok yanyo jomoko, to wati kode e wuoyo gi serikal, e wuoyo gi jowa madongo mani mbele mondo wang'i kaka wanyalo konyo pinywa. Wati gi teko e kelo ber ne ogandawa. To mogik, akwayo oganda Luo bende mondo riwre e tok party leader mar ODM Raila Amolo Odinga, to mondo wa join party. Kik chunywa gore ni Raila sani ike odhi ahinya. Adwa paro ne oganda Luo ni kata mana Paul Biya, president ma Cameroon, en 91 years old, to pod yiero mowadhiye ma next odhi chung'. Wan gi Mohamed Abbas ma president ma Palestine ma bende en 89 years old ma sani dhi chung' kendo. Omiyo Raila Amolo Odinga pod en ng'ama tin. Kik chunywa tho kaka oganda Luo ma e jatendwa mosebedo kotelonwa, osebedo kadhi kodwa maber kochakore chien kacha, to waseneno kaka osebedo ko fight nwa. Atakwayo oganda Luo ni wajoin uru chama mar ODM mondo wabed uru jokanyo nikech riwruok e teko. Ka wan e ot achiel kaka koro ODM, koka wabedo gi teko mar bargaining gimoro amora ka wadwaro kaka oganda Luo. To ka wakere to wabro bagni kaka kuonde moko mwasebedo kwaneno ka bagni. Riwruok wa mar joluo mar bedo ot achiel ni
e tekowa. Erokamano ahinya Bill, giwinjo yo makare. Mano Bill Otieno mawuok e ODM Youth League. Un bende Ken Babu gi Dickson. Doneno ka koro waseketho sa. Achako kodi Dickson, 30 seconds wachni mogik. Gima nyalo nyiso oganda Luo yudhe jomatindo ni nyaka koro waranguru waneno wach Chief Shano. Ok en gima affect joma nigo, joma osebet e siasa kuom higni 50, 60, 80. Kinde osechopo ma koro a unity nyaka bed a unity of purpose. Ni kibe nyalo bedo ma tuo sani, kata mana fea manyalo goli materi Russia ga kan kinu yome irarida. Nyalo tami. Koro one unity wa en unity mag riembo joma tuono wa hetwa, joma dio sombwa, joma dio ratichwa. Koro we should decolonize our mind mondo kik wa reason in the line of tribe. And sani awacho kanyo chon ni wan gi political freedom. Shida ma wan go en economic stability. Kwelo ng'eny e Kenya, corruption odhuro. Koro kata kwa rango tiela 12 kochopo, waranguru policies, economic policies, to mane mwalande Safina kocha. Erokamano ahinya. Aneno kupako ruadhu Ken, kitieko. Erokamano Sharon, adwa na wach ni sirikal ma wan godo sani osemess up gi education system mar vijende, health sector, security, and osechangia sana to the unemployment rate mar vijana. Adwa na ng'is vijende ni wakao kura mani maduong', kech lweny te mwasegoyo bro rume debe. Wakao kura kwa dwani waduok sirikal mar Kenya Kwanza regime mitelo negi jaduong' William Samoei Ruto dala to wadhi duoke mane debe. Gimbe giseng'eyo ni debe kacha to ng'adhi go negi ombulu ongi. Emomiyo gitemo manipulate all institutionals mondo mi giduoge power through backdoor. Vijende ka urombulu sirikal mar Kenya Kwanza waduoko dala at the ballot. Erokamano ahinya nyakwarom ga joma gerowere mabende nantiere godo kiny makawuono Ken Babu mano jatend rawere mano kaduond bura mar DPK. Erokamano ahinya Dickson Aluoch mano Youth League mano mar Safina. Erokamano ahinya kanyakla kod Bill Otieno ODM Youth League mabende nantiere godo achiel kachiel e county ma Kisumo. Dakika oskadha 15 tok saa 3 mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mar chenro mar Rupeny mabiro en chenro mar mbaka oromo. Nyawadwa Cleophas Aluoch bende bago twak ahinya nyaka luore kod dwaro mano mar ODM gi UDA tiyo kanyakla. Kik dhi mabor. Nyinga Sharon Ong'aw.